Enodio machielo nyakoramga juangaru akechendo maratil type ko da beach dueno mara uchiel geganario prario ko adek wa ikoni mathoth mana kaka pile gerio makarero kamano kumira Ramogi TV mondo mi weche manyino diambo makawuono wa ikoni mathoth chendo ni maratil koreo koda kamago mag siasa President piny Kenya William Ruto kawuono yore lamo e county Kajiado wa minonro diambo makawuono bende wa minonro mar hola mar Hustler Fund wa miyo ganda kwan mar oganda mose ole kwan oganda mose duoke bende mago bende osekungi wantere ginonde chendo maratil kinyo ni andati nyakoramga juang wantere kod kidienje ariyo mokwongo wa ikoni weche manyien mar ariyo kanyo ditagi George Bati odigo mbaka Gimesha Kudede maindia siasa digomba ke lokwet marazimio la umoja One Kenya Alliance kabende gin kanyo gi Okinda Ojuka digo mbaka elo Kenya kwanza gedenge weche gomoten record paro mar chik mar omenda abene no sekale od gorenya koramga juange kabange gibro keto piny luo heratil mano mana bang weche manyien to mokwongo kaka pile tuond weche. Tima dula mar Gor Mahia yudo loch e piem mar Kenya Premier League bang chodo City Stars gonde ang'wen kumachiel. We believe in the freedom of the media to write whatever they want, to criticize however they want, to write even if we don't agree with what they write. Jatend piny Kenya William Ruto wachoni ojiwo ratich jofwambo ka jod bura ma Kenya kwanza to medo monjo ute fwambo. Jiaboro mano gengnegi od lamo ma Holy Ghost Coptic ma Kisumu oresi ka obila no tend kanisano. Elizabeth Chinelo kuna weche ginya koramga juango dia makawuonero kamano kuom Ramogi TV mi wapachi lai marote machuo kariadek auchano no kabinde wantere mbui kanyo Ramogi TV ainyato YouTube live Facebook live kacha nyalo mi wapachi kotendegi mage mwaikoni chendo ni maratil machiegni nyinga Lydia okay kawuono tango loko matin nyakoramga juango chawa gi mago mag tuke kama club mar Gor Mahia obedo jolocha tuke adhula league maduong' mapachoka kama ne enokombe margi mar prarie Kenya Premier League. Etugo mogik mano bagi e alap makasarani Gor mowuok no wuok chien kendo loyo club mar Nairobi City Stars gonde ang'wen kuom achiel. Samuel Kapen no keto City Stars nyime dakika mar 48 kapok jaloyo Benson Omala loyo neko galo gol margi mokwongo. Peter Loasa Ostino Odhiambo kachiel gi Alpha Onyango no medo ne Gor Mahia gonde adek e kindgi. Gor Mahia koro biro ting'o nying Kenya e tuke mag Champions League kinde kare kind klepe mayudre e Afrika mangima. Shukuru sana mashabiki wetu wamejitokeza kwa wingi na huu msimu wametuonesha ya kwamba ni mashabiki wetu sugu na nawashukuru sana kwa kutupa support na nafurahia wamekuja tumesherehekea pamoja. When the season started we as a team we had our goal and our goal was to take game by game and at the end we knew that we were going to win this title. Haya, npoch gipaka ne kogalo kuom tugo makare. Wadhi mbele wadonje mago mag siasa nyakoramga juang. Jatend piny Kenya William Ruto koro golo duonde kosingo maneno ne ratiro mag jofwambo pacho ka omiluor. Ruto mane lose nyasi malamo mano bagi Kajiado bende omedo ni ni ojiwo chenro mag sirikal mar reso chumi mathurka. Ne en nyasi mar lamo mano bagi county Kajiado.
Nyasi mano yore gi jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kin jotelo mamoko. Ruto singo neno ni ratiro mag jofwambo ritie pachoka. We believe in the freedom of the media to write whatever they want, to criticize however they want, to write even if we don't agree with what they write. We will defend their right to say it and to write it. But that right extends to everybody. Even the things the media don't want said, those who are saying them have also a right to say whatever they are saying. So let this right be for everybody. You spoke for us in Paris. We were proud as Kenyan people, as African people, and you spoke very well. Hata hawa watu wetu ya press hiyo hawezi tangaza. Umesungumuza kila mtu amesimama. You could even have given some time to that one. Lakini mzuri wa siku hizi iko hii mtandao. Social media hii tunafuatilia kila kitu. Hata msipoandika tunafuatilia. Bende osingo bero Weche pur kunyo yeuni madonge county ka county mabiro konyo yore mag pur ka bende osingo keto chenro mabiro neno ni yuto mag puothe okokethore kapok otergi e chirni. Tumesajili wakulima wote 5,000,000 na mwaka huu tumewapatia mbolea kila mkulima kiasi ya ile alikuwa anahitaji. Tunajenga dams 100 kubwa, 33 tayari tumetengeneza kandarasi. Omedo jiwo ni chenro mar gedo mag udi manengo gi ogonyore biro yao thuolo mag tije ni rawere. Tupange hawa watoto wetu wakitoka shuleni, wakitoka TVET, wakitoka university, we must have a practical, intentional, deliberate plan on where these young people with their education, armed with their knowledge, armed with their skills, armed with their competence, what they are going to do. Bende osingo nyuando jochiw thieth makor gwenge chenro mag piny owacho mag chiwo thieth ne oganda jo Kenya kaka yor bero chenro mag thieth e pachoka ka jochiw thieth go ibiro chul gi piny owacho mag counties kod piny owacho mamalo. Tumekubaliana counties na national government tutaungana kulipa community health promoters. All community health promoters. Na ndio mnaona nang'ang'ana tutafute pesa yetu ya Kenya, na hata ile deni tuko naye mlinisikia huko Paris nikiwaambia wale wametupatia pesa wasitudai sana, kwa sababu wanatulipiza mara 8 ya watu wengine. Sasa nimeenda kuwauliza hii mara 8 mnafikiri tutatoa hii pesa wapi? Kata obedo ni kwan marod buche ma iloro medore kalore kod ngur mag MCAs kod nok mar omenda counties, jatend piny Kenya William Ruto medo mana singo ni sirikande biro neno ni chenro ma counties okochung. This week we have paid all the counties. Sasa muko na pesa kwa accounts zenu almost 110 billion muko naye. Sasa endeleeni sasa kupanga mambo ya wananchi. Musiniulize pesa ama namna gani? Korom gajuang dweche 5 kende nyaka niketa yanga guch hola mar Hustler Fund. Jatend migao mari ruoge mag saga e pachoka Simon Chelugui ochiwo ler ewi kaka oganda osebedo kaduoko omendago matend Kenya Kwanza no chiwo mar jolo jo hala mathurka. Ramogi mano kanye nonro mar
Hustler Fund wadhi mbele ni jaod bura e county ma Homa Bay Dr. Joyce Bensuda osepinyo wacho mar Kenya Kwanza kuom rem chopo singo mag dongruok mane gimiyo jopiny kinde campaigns. Bensuda okoni jatend piny Kenya William Ruto oserem tiyo ne jopiny e yo ma owinjore kaka na osingo ka okoni pok oketo kenge makare mag reso jopiny kaluwore gi ngima masani tek tueta e pachoka. Okone governors ang'wen mawuok e piny Luo mondo mi oket maino matiyo ne jopiny mondo mi dongruok ochopi e piny Luo kama ni jopiny nyalo mana keto geno e tend counties. Nolose skul primar Maradiro e kar chung od bura ma Homa Bay Town kama ne odhi sire grube mag mine. Walogo. Nice. So kuro waolo ni yama. Agenda wago picha. Yeah. Kani nyoji wetu kuli yaute. An kaka mjumbe mano yiergi ticket mar ODM. Awacho ni wondruok, kikruok, anjao osebede weche kaka gik moko jotelo winjo tim ahinya kowuok e ofis mamalo. Sirikal ma wan go ni okoikore mondo savo ganda kaka ne gisingo ndalo mane gigo campaign. Wach mar osuru waseyuare go to kata mana sirikal mar Kenya Kwanza jotelo me iye bisiemo wangi kaka budget manyocho wagore ni giwacho negi ni koma kata full stop ok gol. Gidware kaka en chandruok omako wa nyaka wariwre kaka jokonagi. Namba 1 watimo tegno gi resources momiwa kaka nam manitire Lake Victoria. County government nyaka wuog oko mondo wang'e ni to fishing activities, business mag jonam jolupo, mine marito rech wanyalo timo nango mondo wabed motegno e yor yudo omenda. Adwa wacho ni sirikal oketo suru malo kendo gionge gi hera kata dichiel ne oganda magitelo negi. Sani kane wago kura, uneno kaka ne gigo kura yod bunge. Tadwa konou ni sama petrol osemedi onge gimoko medi. Oganda luonge gimoko medore nikech gigi dhi e production kata gik miloso. Omiyo wawuoguru kaka oganda luo watiuru motegno. Kora mugajong mano kanyo ote ma Dr. Osogo Bensuda. Wadhi mbele jokanyo mag Senate manono kaka itayo dinde mapacho ka koro oreso kendo chwale othietha mar county ma Kisumu jaboro mosebed ka oketi ni lemonegi e kanisa mar Holy Ghost Coptic boma ma Kisumu. Jokanyo go mag Senate kota ne kod Senator Mogwel Shakila Mohammed ohuma hinya kaluwore kod chal mar alwora ma okete jotue kanisa no kendo singo madhi nyime gi apedha ne dinde madipone nyalo kelo hinyruok ne jotue. George Bati miwaler. Kagimanore kod obila, jokanyo mag Senate ya put matimo nonro ewi kaka itayo moko kuom dinde mapachoka nokiyo kendo donjo od alama Holy Ghost Coptic mayudore gi ngapaya ma Kisumu kadhi Kakamega. Ka ne girese ji 8 mane giyudo kogeng'negi ka iwacho ni timonegi lamo. E twak margi gi ute fwambo, Shakila Mohammed olero ni od lamo no onge kod lesen mar geng'o ne jomatuo kendo singo no obila biro dhi nyime timo pedha ne moko kuom ute lamo mageng'o ne jotuo kaikone lamonegi. Tumeamua kuja hapa Coptic, tumeambiwa kwamba hapa kuna watu ambao wamefungiwa ni wagonjwa na hakuna kibali cha kuweka wagonjwa hapa wala hakuna kibali kanisa lolote kuweka wagonjwa. Wagonjwa wanafaa wapelekwe hospitali. Ndio tumeongea na father na tumemweleza kwamba ni lazima release hawa wagonjwa wapelekwe hospitali. Kama mtu anataka kuombewa akuje kwa kanisa aombewe aende nyumbani. We have taken an active role as the ad hoc committee of Senate to make sure that we do not leave someone in trouble when we think they need help and intervention, because we must not allow Shakahola to happen again anywhere in the Republic of Kenya. Shakila bende omedo ni chal mar alwora mar od lamo no chalo od twech kaluwore gi kit yo ma oket godo jotuo gi kuonde magidake e kinde ma ogeng'negi. Tumeona ile hali ambao hawa watu wamewekwa ni hali ambao haistahili. Wamewekwa kama wanyama, wamefungiwa makufuli kwa giza, wamewekewa ndoo ya kwenda choo, wanapewa chakula mara moja kwa siku. Ni kama hii ni Shakahola ndogo. Kwa hivyo tunashukuru sisi kama viongozi ambao tunasimamia hii shughuli kuona kwamba tumeweza kufika hapa na tumeweza kuokoa roho za watu
ambao kwamba wanahitaji sana matibabu ya dharura. Wuon kanisa no Father John Pesa nodonjne gi ketho mar geng'o ne jotuo e kanisa, to kata kamano doho nowito oko burano kaluwore kod onge mar neno mane tude gi ketho kendo we thuolo. Jokanyo mag aput mar od bura mar Senate matimo nonro e wi dinde ma pacho ka dhi nyime kod sumo pacho ganda mopogore opogore e wi kaka inyalo tiek dinde machwalo puonj mobam e kind oganda. George Bati, Ramogi TV. Enda kapagadek nyakorom gajuang bang sachiel ma midhiambo chendo endatil ang'eyo gimomiyo nwachako gi wach mar Gor Mahia kaka sigana mokwonga en ok oganda moro ahinya gi loch mar Gor Mahia kaka oganda Luo. Achiel kuom gik mwahero ahinya en tuke mag adhula. Faith Ogola kata Faith Mzomo wacho ni entiere kod weche manyien kata kamano puoch gi pak ne Kogalo kuom loch margi. Bende no Kalinet Night wacho kacha ni entiere kodwa lakini wacho ni oganda ema kech nego e pacho ka odwaro mondo nengo mar ngima odwok piny jatend piny Kenya William Ruto. Dan Sila wacho ni Kogalo, congratulations. Dominic Okech wacho ni jatend piny Kenya chal ka gima wacho weche ma ok chop kare nikech wacho ni kweth mar Kenya Kwanza pod ochayo mana jofwambo e pacho ka. Jora Momola ni kacha imbe ni wacho ni Gor Mahia puoch gi pak wacho ni wuod Ogalo pod pek meli. Medieta John Olwendo wacho ni omora ahinya kuom Gor Mahia kao kombe kata kamano wacho jatend piny Kenya we wuondore ni ohero jofwambo to jalupne to wacho gike nono sirikal mar Kenya Kwanza tich chal ka gima bago mano pach Medieta John Olwendo. Aneno Shadrack Ogara Tony and Bende entiere Cowboy kina Ramogi TV chopo ne geyo makare gin kanyo gi mama gi Damaris Ogara gi Deiza Tido giduto gikete mana kaka entiere Maranyona Primary School. Bende aneno kanyo Juma Sala Tony and Bende osecheck-in gi Bishop Joseph Nyaura giduto gikete mana kaka entiere Kabondo Misambi County ma Homa Bay. Weche gichopo ne gi eyo makare kata kamano otiomos ne yawa mano Yuda Jali mano kanyo Isaac Sala nyakorom gajuang med miyo wapachi wantiere kacha e YouTube live wantiere ote mochokari adek au chanano ka bende inyal medo chwalonu wapachi. Rogers kapo kwa yue wacho kanyo ni en wuok Mombasa kata kamano wacho ni wuoro kaka Ruto wuoyo koni wacho ni media nigi rights to kocha ogoyo gi lweny. Double speaking president mano pach Rogers Umundi nyakorom gajuang yo matin med miyo apachi kwa duogo pod wantiere kon mathoth chendo ni Maratil medikete mana kaira Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Royal
Royal Mabati Limited. Waseyepo Kisumu City. Wan kod mabati marang'iny mare ni malo. Otegno. Nengone yot kendo gore piny. Yud ber mag offers ma wan godo mag gauge 30 kido mar profile gi siling 388 kuom mita. Roman tile gi siling 621 kuom mita. Stone coated tiles madhi gi siling 725 kende kuom pisa achiel kanyakla gi nengo mogore piny mar chumbe witado kido mag light gauge steel trusses. Funde duto nyalo limo bedewa Mamanjit House mayudore Accra Street apaya ma Paul Mboya. Gochie 072 638 mondo kelni nono maonge chudo kuom seche 72. Rokamano kuom medo kete mana Ramogi TV nyakorom gajwang chendo enda tilwa dhi mbele gi mi weche manyien. Jabicho witongi magi monja makoch ma chich ni otim kod kweth njore mar Al-Shabaab e gweng' ma Salama Kibaoni e county ma Lamu. Tendo bila e county no lero ni jonjore go bende ne owango udi e gwenge go. Bila osingo ni apedha kod nonro chakore mareno ni omaki kendo okaw kang' mar chik ne achije go. Monji ni biro mana ndalo machuok kane apisa ma KDF no witongi magi e kiew mar bungu mabomo. Gach jolweny go ne onyono miruti ma okuny e buolo. Kwa mgajwang joma nyoto nyamasicha paya manakuru olaro ni nyamburko manyoti o masirano nyoba yo banga kanye break mari ochot. Jauchiel nyowe tongi magi masirano kama otingo jopunyra de ko derep nyamburko no. Lakteche hospital manakuru level 5 olaro ni jowuotha beach medo yudo thieth kendo inyalo gol gi o thieth kama okariyo to ibiro timne gi yengo. Ikwa nyola ma nyola lo jowetegi kara johera gi mondo mi ochop kar kano ringre manakuru level 5 kod molo mondo mi giyang ringre wedegi. Joseph Musiko maja higni 26 medo yudo thieth kalure kod hinyruok manyo yudo e wange e masicha paya masalga. Musiko en achiel kuom ji 11 manyo hinyore bang' nyamburko manyo gi idho tuomore kod lori moro e apaya matudo Eldoret kod Nakuru. Sikujua brakes zimelose juu there is a time alipita speed kwa bumps fulani hapo hata kwa gari tukashtuka. Sasa mimi sikurealize kwamba brakes zimekatika. So nilikuja kujua tu baadaye ati shida ilikuwa ni brakes. Musiko nyo wuok Bungoma ka ochomo boma ma Naivasha kama ne oluonge mondo odadhoge ne tich mosebedo ka omanyo e kambi moro mar maua. Kwa nimebook gari kutoka Mumias ni kuja nishukie Nakuru. So kama nimeshafika Nakuru sasa ndo nichukue gari nyingine niende nayo hadi Naivasha. Caroline Nzioka maja higni 23 bende nyotony kod hinyruok mar wich e masirano. Kendo lero midhiero manyo yudogi. Iliruka bumps, then tukarushwa huku juu, then sikuwa naelewa vizuri. Kidogo watu wakaanza kupiga kelele kwa gari, then tukarealize break. Beatrice Alusa majapuonjre e klas 11 manyo wuok e sikul kochomo boma maduong' ma Nairobi bende masirano nyong'ado wuodhe. Hiyo call ilitoka tu ushako nyumbani ikiniambia wakiniuliza Beatrice yako wapi, nikamwambia alikuwa kwa askari anakuja Nairobi. Nini kimeendelea? Akaniambia Beatrice wamepata ajali na wako hospitali. Jochiw thieth e hospital Nakuru level 5 wacho ni jotuo ariyo rito yengo kama kwa beach to inyalo gole hospital e kinde mabiro. One of the students has long bone fractures and will need operative management, but he's currently stable. Of the 3 adults, we are taking one for surgery and 2 of them are also fit for discharge. Anyola mosenindo medo limo kuonde kano ringre Nakuru level 5 kod hospital mamolo kagiyango ringre joheragi.
Koram gajwang riwruok ma ok mar piny owacho mar elimu bora working group dwaro ni piny owacho owit oko lai manyien mar chwalo omenda ne jopuonjre mantiere tiegruok mamalo. Jokanyo mag elimu bora koni piny owacho ne ok ochoko paro mar jopiny ka gichich ni chike moko mane ogol koda put mane rango weche somo osechak kete tim kata bed ni pok apudno oyango pache. Kaka jitho moni leronwa Nyakoram gajwang mae kaka ne wachno bedo. Ne en twak mar jokanyo mar riwruok ma ok mar piny owacho mar elimu bora working group ma oseyo sirkal kuom lokruoge matimore e sekta mar somo kochakore e skunde mag primary nyaka e kuonde tiegruok mamalo. Riwruogni dwaro ni piny owacho chung keto e tim lai manyien mar chwalo omenda ne mbalariany ma pachoka ka gikoni ma en paro madhi hinyo jopuonjre koda ka mbalariany ma ok bi yudo jopuonjre kaluwore gi kit somo magichiwo kod chudo magiketo ne somo go. Gima ne giwacho ni mano en new funding model no wakoni onengo ket thenge mondo jo Kenya uwuoye kendo time winjruok nikech en gimokel ka ok ogol ler maler nikech report mokwongo manyiso ni gino en gima jopiny nokwayo bende pok waneno. Universities recently also released different fee structures. Mido ha courses, ma specialized courses, sani koro bro attract very high cost. To ngiso nyithindo mo kipua backgrounds are likely to miss out on some of these specialized courses. Laino obiro neno ni kuonde tiegruok oyudo omenda kaluwore gi nengo mar somo ka somo manegi chiwo ne duol ma ochung' ne somo mag kuonde tiegruok mamalo. Jopuonjre biro yudo sir kokalo kuom hola, sir mar piny owacho ka gin bende gibiro golo atamalo 7 mar omenda mar somo madwarore. The funding shall be through government scholarships. Jokanyo mag elimu bora working group bende seyo sirkal ka giwacho ni migawo mar somo serem chwalo omenda kod gige somo madwarore ne chenro mag junior secondary. Sirkal pod ok ochiwo enough funds to support what teacher recruitment. Nyaka nito wachaku the new system CBC why do one could challenges make enough teachers in junior secondary schools and this has also affect wachmaru puonj ma nyithindo mantiere kanyo osebedo ka ok timnegi maber. Wakoni mondo mi wang'iyane ni to ere kaka transition yani ka giwuok e level mapiny ka gidhi malo itimoga. So review mar transition no wadwa ni mondo mi otime. Kata bed ni jopuonjre oseduogo pacho ni yoyo madundo mar tamara riyo, piny owacho pok oro omenda madwarore ne skunde. Wach mar oro pesa ma capitation grants e primary schools. Chik wacho no onego bed ni at least 50% ma pesa ni ori first term, 30% second term and then 20% third term. Nyaka sani waneno kama ka sirkal oseoro na 45% of what is required. Actually pesa ma second term podoko or second term is also coming to an end. Mangiso ni schools, especially primary schools, ni problem kodu chulo suppliers, chulo BOM academic and non-academic staff. Jokanyo dwaro ni aput mane rango chenro mag somo mondo pedha yanga paro mane gichwalo ne jatend piny Kenya William Ruto. Report no nengo gole piyo piyo kaka nyalore mondo mi jo Kenya duto omake gi lwetgi kama mondo bed ka gisome kendo giwacho ni gini wayie ni magi gikanwa pendekeza kata magi ok gik mane wawacho. Apudno ne owinjo keta yanga lipod gi tarik 12 dwe mar 6 higani. Kata kamano jopiny pok oyudo maling'ling e wi lipodgi. Poni Ruto orwako paro mar apudno, moko kuom chenro mag somo yare primary nyaka kuonde tiegruok mamalo nyalo lokore. Judith Omondi, Ramogi TV. Jod buna mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oseyudo seyo kuom bedo kod pogruok e kinde magintiere od bura ma ne oneno e kinde kalo paro mar chik mar omenda e od bura mamalo. Penjo mamedo nyiedhore Nyakoram gajwang e kind oganda en dibed ni jod bura mamalo ok mor kod kaka itayo gi od bura no. Kose tenda Azimio la Umoja One Kenya Alliance ema ok nigi yo makare matelo. Wata Nyambaga, miyo waler. Kaka yor keto od bura mar 13 bedo kod mijing'o mare. All honorable members. E kind kweth masiro chenro mag piny owacho to kod mago makwedo ahinya to od bura. Riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne owalo tende od bura mamalo kod mano mar Senate. Gino mane ochiwo thuolo ne ja od bura ma Ogenya Opiyo Wandayi mar ODM kaka jatend kweth manok e od bura. Ja od bura ma Suna East Junet Mohamed mar ODM
kaka jaleg wi kweth manok e od bura ka Robert Mbui mar Wiper Party, kaka jalup Wandai, to jaod bura mogwel Sabina Chege mar Jubilee ne omi lemo mar bedo jalup Junet. Lemo magikone to ne omi jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje mar Jubilee, kata obedo ni Spika Moses Wetangula to pod odiro lokruok makamane bwo lalo. Kata odoko ni tend Azimio mokelo kanyakla ogai mar Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta kod Eugene Wamalwa mane owalo jodito mag Azimio od bura ng'ur to pod nitiere. Kapok od bura mar 13 ometni makare, moko kuom jo od bura mag Azimio ne ok obulo ng'oro chike riwruogno, kendo jo od bura go ne othinyore ka gichako siro chenro mag piny owacho, gino mane omedo kelo liet mathoth e kind Azimio e od bura. Ka opogore kod paro mar chik mane geto choko mar osuru pacho ka, weche mathoth osetimore od bura moweyo ka oganda ni kod penjo ka jo od bura gogo bende manyo duoko manyalo reso Azimio e lwet sirikal kod kweth mathoth e od bura. Honorable Speaker, indeed the question... Penjo mathoth pod nyolore od bura. Ka penjo mokwongo, bende Azimio loso kod duol achiel e od bura? Penjo mar ariyo, bende Azimio ne kod yie kod jotendgi e od bura? Penjo mar adek, koso bin nitiere moko mageto komo mak kod jotendgi e od bura? To mar ang'o, moko kuomgi ni kod ng'ur? Mogik, koso bin jodito mag Azimio ok osechiwnegi apaya makare maginyalo luwo? Penjo makamagi biro bang' jo od bura mag Azimio ne okoso bede achiel e kinde kalo paro mar chik mane geto medo choko mar osuru juma mokalo. Problem mabedo ni ji nyalo pinga gimoro, tek ni gipinge. Kata gimoro biro maber, kata gimoro biro marach. Ji nyalo pingo ni gini wapingo nikech ukwan mwakele. Mane pogruok. Koro gima timore kamano ng'e ni mono jotelo bedo together mondo wawach ni to wadhi ringo nang'o. Wamanyo dwoko kuom jolony mag siasa, kendo okil Willis Otieno chuto warieko motenore kod kaka itayo Azimio e od bura mamalo. Midhiero maduong' to ok apar ni en tend Azimio mane e od bura, nikech gitemo, Wandai gini temo kar nyalgi, to lakini kirango mos tineno ni wabunge moko luwo gimiluongo ni selfish interest, mana gima konyo en owuon. Koro Azimio nigi challenge maduong' kabisa, nikech iyudo ka jolwenjgi e od bura okuo gi dhok achiel, to sama ineno ka jolweny kila ng'ato wacho dhok mopogore, nyiso ni jolweny go ok nyal dhi e lweny morieyo, nikech kila ng'ato biro bedo ni chiwo kore kaka dwaro ni obedi. Jod bura manie Azimio osebedo ka ng'uro ni ok giyudo wach malong'o e sama gedo ni mondo gibedie pare achiel e od bura. I was one of the people who really complained about the leadership of the house, but sometimes they lack some communication. Communication ne poko biro through in a formal structured way kako osebedo kano watimo e bunge mokalo. Mane wacho ni kamae kako wawinjore, kamae kaka idhi time. Wapenjo gimomiyo jo od bura moko siwuok e Azimio, gino manyiso ng'oyo mar kweth Azimio. Kane pok otim yiero, magi ne joma ne kichiewo kata ka jakom tiyudo ka gokinyi giladhre gidwa ni mondo gine kata mana wang' jakomno kapok gidhigo campaign. To koro kane gino ok timore kamano, to jogi apani gin be chunygi koro gin joma chunygi yot, ne giluwo margi makendgi. Ok ginyal yie ni kara neno ni gibet ni koro ginoko, ok gin e sirikal. Gin jok miluongo ni gitimo siasa mana mar ni siasa na en mar sirikal. Ok ging'e gimiluongo ni opposition politics, kendo mano teknegi kabisa. To mano ok onyiso ni koro nie kata Azimio, kata ODM, kata Safina, kata NARC Kenya, kata Wiper ni koro tho. Wachore ni moko kuomgi ok mor kotelo mantiere gi sani od bura. We are happy because now we have found the whip and the deputy, So we are believing that going forward as Azimio leadership, they are going to coordinate so that they can whip members and tell them this is our position. Kani rango ndalo mane jigo campaign, Junet ne mane chalo commander mar troops mag Azimio, ene mane ochung' negi. Kane gima ne ji odhi dwaro choko yudi, gini nyako mi ji duoko ni to gima ni wacho ni i imeenda ni to erego, to gi nyaka sani ng'e ni Junet pok omiyo jopiny duoko malong'o. Jod burago ne oyiero mar wuok oko kaka yor ng'anyo, to moko nochano keko e od bura
kendo rocho chenro mag twak. Majority of the members, we still have the numbers, and it doesn't matter even if they can defeat us on how many times, but we can also shout there, make the Kenyans know this is our position. Tij mbunge maduong' mokwongo en dhi go kura kiwacho ni jo piny duond od bura mar atelo negi owacho kamae wachni. Leader ka leader nitiere gi right mar wacho pache e ot kama entiere cha. Pachino nyalo pogore gi jok moko, lakini ng'ato ka ng'ato nitiere gi demokrasia mare mar wacho mare. To nitiere moko ma ka party okawo position, to koro nyaka uriuru mondo yudane ni kata ka chama wacho ni waluru kama, to explain nu gimomiyo ikawo msimamo no, to koro udhi mondo udhi ugoye kura. Koso gibiro seyo kuom jodito mag Azimio kod duond buche maggi. Azimio samoro ng'ato nyalo wacho ni ok gitim motegno. En gimiluongo ni ikawo line achiel to iluwo line no nyaka itieke. Ing'eni samoro kochako kaka kona gichako bipartisan ni nochak gi maandamano makendo maandamano jo Azimio no ting'o gino malo maber kabisa. Kendo ne giseyudo chuny jopiny ba jopiny noyie gi wach mane jakom telo negi no. Then kapok odhi kuma no bedo gikie to gidhi bipartisan. Bipartisan ni boriembo then kumoro kanyo to wach bipartisan kendo dok piny. Ka une galamoro to ji bedo together to ini nyalo golo pachi, ana nyalo golo pacha, ng'ama chielo nyalo golo pache, tiriwo paro go te. Kata koseriw paro te tiwuok gi paro achiel. Koro kata ka ne nitiere paro mane dwan mondo otim, timiyo ng'ato ka ng'ato thuolo mondo otimre. Gin yore mage ma inyal res kod Azimio kata doko ni kwan margi tin e od bura? An kaneno ka wabunge kanowuok oko mar od bura, mano ne gitimo gimiluongo ni political statement. Ng'e gidwani mondo ng'e gi jopiny ngima ni gin wachno ok gipwedho kendo gidagi wachno. Nikech noseng'ere ni kata gigo kura, kata ni wacho ni no. Jod bura mag Azimio moko oseyiero mar weyo moko ne twang' mar lawgi e od bura. Ma bende nyiso ni koth chwe to chieng' bende rieny. Jo-Turkana te onge moringo. Masai te onge moringo. Baluya te onge moringo. Kisiche te onge moringo. Jo-Luo emoringo wabunge abiriyo iriwo go ji anda to ginabu. Even if when you go the other side of the government, there's nothing you're going to gain. Kalore kod malingling mar ng'ur maliekore, penjo koro nyuolo ni kosebin ng'ato sundo jo od bura go mondo ng'anje mar nyiso pogruok. Kantiere critical issues, tiluongo members te. Moko ng'ade gibido walungo wapimne ji kama kako timre. Kata an official communication ni nyaorno kata simu, kata kamano to ji ng'eyo kaka ji donje e gine. Nikech kokwa chando nikech ng'eni mokwongo Azimio nigi minority sani. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. E piny maera e kind nyimine kod paro mok ni kare okelo chwanyruok. Geno e kindgi koro kethore. Weche. Nyimine adek chako wuoth mabiro keto geno kod tudruok e kindgi e tem. Kaka ndalo medo sudo, giyudo ka giketo kiawa e pachgi giwegi e wi geno mane gin godo chon. Chana nitie gimoro ma ok timre maber e kind nyamera kode. E sinema ni, ma iketo hera e tem, to geno okethore. Be gibiro yudo yor duoko geno e kindgi. Wachne ni gino
Ma e kidieny mokwongo mar nyaminwa ewi Nam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno. Kik bai. Nyinga Christine Otingi, ane mawero wer mar Baba Kiye Itaya. Mondi yud skiza tune mar wendani, dimana *8 1 *3 4 3 Ramogi TV en e od joweri duto te. Epao tuke nyakora mgajuang dereba mawuok e piny mar France Sebastian Ogier e jaloch tuke mag Safari Rally tieko Makenya katielo Makenya kendo telo ne tim Toyota kao thuolo mar 4 mokwongo tukego manobagi boma ma Naivasha. Ogier main jaloch nyadibore tuke mag World Rally Championship noloyo Kel Rovanpera mawuok e piny mar Finland gi nyiri 6.7. Elfin Evans notigo gi thuolo mar 3 kilowegi dereba mawuok e piny mar Japan Takamoto Katsuta. Loch mar Ogier ne en mar adek e kind tuke 5 mosiepe. E chunga mar derepe bang' tielo ma Kenya, Rovanpera pod omako thuolo mokwongo mbele Tari Novel. I had a lot of issues to face this weekend, but it could have been a much more comfortable race for us in terms of pace. We had a really good pace, but a lot of misfortune, but I'm happy that we bring it home. Ramogi mane makelo e giko mar chenro kata kidieny mokwongo mar chenro mar Atila nyisi ni wantiere gi kidienje ariyo. Bongonwa kelo ni weche manyien e kana nyisi ni twak mar Atil biro kokelni kanyo gi George Bati. Kinyalo no yo makare osebedo ka giwende George. Rio nade? Niswa ka kipange to wendi gin ngagene. Wenda iluongo ni Okinda Ojuka manie batha korka cham ka kasto bede ka wan gi Mesha Kodede giduto giwuok e kweth ariyo mag siasa madite pacho ka. Udede ochung' ni kweth maketo piny wacho tesre mar Azimio. Ojuka nitiere Kenya Kwanza en duond bura mar Green Congress Party. Koro ge sani to weche nitie. Wach maduong' en ni dipo ni Azimio thotho pi bang' kalo paro mar chik mar omenda kagi wacho ni gidhi do samoro gidhi chiwo yo mowinjo bed ni luwo. Kaso wang'iyo siasa be makaluoni to luwo ne kanye piny luo ne kanye ka waketo piny luo Ratil e weche mag siasa kod dongruok. Iwinjo giti nyakoro mgajuang okana med gi mora we yelwet George Bati en twak mabiro mandae kama chuok bang' mero kamano kuom bedo kodwa e chenro kare kidieny mokwongo. Nyinga Lydia Okewa sebedo kanyo gi jaloko maroma en Elizabeth Tieno kete mana kani ket twak mar Ratil biro mandae kama chuok bang' kikidhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV.
Nyakwaromuga Juanga, ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga Manyien asepuonjo ji ariyo nono. Parni chenro mar pok opogore Nyakwaromuga Juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Kanyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Kakoro piende mininde okinyaban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushende dwa participation. Ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town, to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Dinga Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1 gi dakika 45 otieno. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho. mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. Igome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyien to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi ka mongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1 gi dakika 45 otieno. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Erokamano Nyakwaromugi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ni chenro marwa mar ratila ka wang'iyo weche ma mulo ngimani e yor dongruok kaachiel kod siasa kod chung' mag duond buche mag siasa manie piny owacho kaachiel kod manie oko mar piny owacho. Paro mar jopiny kaachiel kod gimomiyo piny Kenya makiny nyaka bed maber to mana kolose gi joma nitie kawuono. Mane omiyo arwaki ni machiegni e ratil marwa odiechieng' mar 25 dwe mar 6 2023. Nyinga en George Bati. Arwako wenda kaachiel mondo wachak twak nikech ratilo osechako ndek ni wesa ka Nyakwaromugi yawuot luogi dwani mondo ng'ato ng'ato liere ratil. Wadani to ratil dhi kanye. King'iyo pek mar del to obiro neno kama ishako dende dwa juol matin en wendo marwa ma wan godo ka to kikendi chak ing'iyo okindo juke no ka dende ok ojuol ahinya. En mani samoro ratil nyalo yiengore kamoro amora. Ratil biro yiengore ahinya kuom wach mawuok e dho wenda ariyogi machiegni ahinya meshako dede Ramogi TV. Erokamano George. En kinde malach kapok abiro ratil. Erokamano Joka machiegni. Erokamano George. En kinde malach kapok aduogo e ratil. Kare mana joma osebedo ka kinde gi lach kapok oduogo e ratil. But wathoro biro. Machiegni. Yes, asante sana. Bang' kalo mar paro mar chik mar omenda ma 2023. Yes. Azimio wacho ni gidwa dhi e doho, samoro gidhi chiwo yo ma winjo bed ni jopiny luwo chieng' tich ariyo. Dipeni Azimio thotho pi bang' kalo gini. Onge gima nyien manyalo wuok e weche ma giwacho sani. Erokamano George. Ada wuoyo kodi tada ng'isi duond jopiny. Last week in Chandala aneno ka ji opuro maber kabisa kendo ganda puro. Inano tim mar Azimio ni. Tim ni en tim mosenyumore pi. Onge tiende to onge wiye.
ochalo gari ma kadhi mbele to driver koro juneno ka oseol. Chik manokal my financial bill ni, chik ni ne chik maber. King'iyo adwa dok chien, yien adwa dok chien kichawuok Uganda Ramogi ne TV ma Uganda luo tena. Wacha gimiro wacho no joka. Chik king'iyo chien, Uhuru Kenyatta nokawo piny ka en ko ochulo osuru. I mean gowi can 18 bob out of 100 shillings. Okawo siling 18 kuom siling 100 chulo gowi. Omiyo Ruto kokawo piny kochulo gowi siling 70 kuom 100. Tin nyaka nol gowi. Koro kiolo gowi mondo piny odok e wang'e mitine japiny nyaka piny redre. Piny koridore to biro bedo na fumbele. To bedo ni piny tek mani na diere. Lakini nyaka nok chik ni kal. Back to your point. Azimio, team mar Azimio, gitemo keto ni giwacho chuny japiny, kata gikelo ne japiny. Ipano giwacho chuny japiny. Ema watemo wacho gitemo keto ni gitemo wacho piny. Iparo ni giwacho chuny japiny. Ing'eni ya George but ine undhwe mara Ramogi tiyogo kumuyo go Uganda ne. Iwuoyi ma wiye otimo jere. Nyaka wabed jok ma wacho adieri ni Uganda wa. Adieri ni timbewa as leaders onego chal gik ma edhowa ne jowa. Kupo ni chik ni okalo to wagolo jowa ni wadhi Kamkunji to samoro wacho ni mondo wadhi Ang'anyo. How is it going to benefit our people? Ok onyalo konyowa. Tiende ni group ne en group makata MPs mero ne parliament ka onge gima dhi mbele ka onge. Magi moso nyumore pi. Okay. Anyalo kwayo katieko ne Uganda wa plus leaders ma eluo kaluo sani watigi serikali. Okay. Yes. Odede. Penja poki penja. Azimio nyumore pi. Iwinjo gima ojuka wacho. Gima mi arito ni mondo ipenja nikech gik mojuka wacho gik ma ok ipenje. Gik mani penjo juko pogore. Ka Azimio nyumore koso Azimio ok onyumore. Azimio ok onyumore pi. Azimio kedo ne jopiny mana kaka dine gikedo ne jopiny ka dine giyudo telo kata ka dine gibet gi loch. Koyier ji ni dhi e parliament, oyier ji ni mondo dhi otim tich achiel kaka parliament, kata ya Azimio kata ya Kenya Kwanza. Tabu ma wan go kaka piny Kenya en ni members of parliament kata wajumbe manie od bura mamalo miluongo ni National Assembly oko mawuok e Kenya Kwanza ok ong'eyo no ketgi kanyo mondo gitim ang'o. Gin giparo no ketgi kanyo mondo gi represent William Ruto gi executive e odno. Odno oketgie mondo gitim legislation, gi represent jopiny, kaeto ging'i ni pes jopiny tiyo e yo makare, nitie value for money. Unfortunately, ka gin e odno to giweyo tijno ne jo Azimio. Ema koro gidwa ni mondo check ka pes jopiny tiyo e yo makare, Azimio emo check ka bin jopiny hinyore e yo moro. Gin tek ni Kenya Kwanza and jatelo mar Kenya William Ruto osekelo gimodwa no kal to gin giwacho ni gin gi numbers gi kale. Mano ok tich monego bed ni gitiyo. Onego bed ni parliament gin representative mar jopiny. Kaka mai Kenya Kwanza gi ma Azimio tiyo onego bed ni gitiyo ni wan oyierwa gi jopiny mondo wa represent gi. Kapo ni executive kata president okelo chik moro manyalo bet ni diyo jopiny e yo ma ok ber, to waduto wariwore wang'iyo kaka chik no inyalo losi mondo jopiny obed gi kwe kata winj maber. Unfortunately, mano ok e gima timore. Gima timore en ni wajumbe moyier gi Kenya Kwanza paro ni gin e iye kanyo nikech William Ruto gi executive. Paro mar diedo kata dhi ng'anyo e wach mar pend chik manokal kata kidieny mar chik manokal mang'iyo weche mag omenda kaka ibiro choko osuru gik machalo kamago. Dhi konyo ang'o sani? Ka samoro ne jomoko ne nyalo paro ni winjo bed ni ng'anyo ni timore kata diedo timore e kinde mane pok okal gini mondo kale no kik bed ni okale. Kuom ranyisi ka jatend piny Kenya ti ogoye koke nyiso ni gini biro chako tich kendo ochako bedo chik. Gima jopiny onego ng'e ni ok ne ginyalo dhi e doho samoro kapok okale nikech kidhi e doho idhi gang'o kapok okale. Kokale ka koro in gi wach mitere doho ni jogi okalo chik machalo kama e parliament. To chik ni gwenyore gi constitution kuma kama, chapter ma kama, close ma kama. Kapok okale, pok okete lwedo. Nyiso ni jogo be nyalo wacho niya mago rumors nikech doho ok tere rumors, ok tere mbaka.
do itere evidence koro samo kale ma kata kapo ni kiny kero kete lweteno eka koro yot dhi e doho nikech iwacho niya kero oseketo lwete gini to e chike ma Kenya wacho ni mosekete lwedo ni ma koro chik to kwang'iyo chik ni gipend chik kata constitution kuma kama to wayudo ka gigwenyore kaka for example ne chike ma Kenya kata constitution dwani mondo watim gimiluongo ni public participation manotim e bill manotim to pend chik for example kachiwo example e wach tax mar housing kano kele ni mondo wakel pachwa kuom wachno nokelwago ni en levy to sani mokalo en tax gigi gin gik mokariyo mopogore ikelo na Nakuru e public participation to end up gi Machakos gigo gik mokariyo mopogore maduong' nyaka dhi nyiswa ni bende mano e kaka jok manondiko constitution mar Kenya no envisage ni public participation onengo tim mano mana achiel kende to ging'eny mopogore opogore weche mag udi gin gik mobedo devolve e county to koro waneno ka ichune gi malo makoro jok mokawo gini dwa gero en national government onengo doho maduong' odhi owachnwa niya be en ratiro be katiba ma jo Kenya nokalo 2010 oyie ni gima kamano timre nitie pend chikego mang'eny mabiro dhi e court apenji Ojuka dipo ni sirikal ni kelo ni ji magwar ni punda koso punda ni magwar wadhi e participation ka en magwar koro en punda sana George Bati osiepna miluongo ne Mesha Kodede munarene en osiepna to wito gandana owite mudho apenji niya George japuonj mar primary chamo 30,000 plus ndio mwana dieri kika 1.5% e salary mo chamono mano en around 600 e salary to chul timi e ot erita bukany anano gande ana wood luo asechungi luo kaka wood luo awuok kaka jatelo mosedwaro kom e piny luo jaluo ong'ere gi rech ma enam kacha koket chik ni rech ma China ni yo okwanya tamore ni gik ma China wa block twakito oshuru malo yo manyalo block ego mondo oganda luo omil luasi en environment maginya puro go rech thurwa erita bukan George tapenji ne ya George apenji Ojuka bendo ket lai mar tero rech ni pinje maoko nikech samoro koponi wuok mang'eny moingo chiro maka bende nitie lai ma koro sirikal okelonwa koro wachni wageng'o ma to koro marwa ni dhi e pinje maoko bende nitie wachni ing'e gimomiyo rech ma Kenya kosebedo matin miwacho maoko ni jok machamo rech Kenya ng'eny to maoko ne donjo mayom sana mane owa koro mondo umi oganda wa space maginyalo puro go rech an environment maginyalo puro go rech nikech jaluo kichako history mar Kenya ka jaluo ne ng'amo tegno to jaluo ne ng'ama nomeo ei Kenya ka kano chak historia mar Kenya jaluo no ng'ere ng'at ma so honest jaluo no ng'ere ng'ama puro maber jaluo no ng'ere gi somo kata weche moko mag tukegi to chakruok kothogo wa chako from 1992 ka kwadhi mbele koro koponi sirikal ni en sirikal ma consider the basic interest ma japiny ana wuoyo kaka jaluo koro kawuok ka jakenya to ka nitie tabu to ko jaluo ma wuok koting'o kara subre wiye adwa ni pinje jo kabila bogorenwa twanen lakini an kako kindo Juka George Bat mae chik maber manyadhi konyo oganda wa owuoyo kuom rech owuoyo kuom japuo manyiso malo 30 to wuoyo kuom puche matino tindogo muneno kano miyo matino tino gendo ma party leader mara chairman mar Kenya Fish Marketing Authority nikech en mong'eyo ojusi gi Kenya purgo rech dala kocha erita bukanyo minyalo chok ne ji kamkunji ni wadhi ndara sama Bosha kapok ewena ada mana penjo Juka wach moro kam Ojuka wacho ni japuonj wacho ni chama 30 gi wiye yes wach kamano kali kamano kang'iyo kwano magi chamo yes bende e pinyo wacho ka ji goe kwano ng'eni to japuonj nitiere gi ji adi mogeno kuome true nikech wane Africa ino kendo Juka ini Africa true ing'e maber ni sani nitiere nyakwar wayu moro abiro dwaro kony kuomi true gi pesa ni matin kabisa ging'eny bende magi oketi marano ni kik ket japuonj ni bed ng'at makoro dwaro ladhore mondo tuoche mag paro bende chak donje iye ka you are right ipenjo penjo maber kata ng'ata ma ok japuonj ma samoro yudo ne okongire ahinya yes you are so right ineno inyalo kawo loan e benki tige dogo do mano sotimore
to gibiro kawo pesa di kuomi in terms of percentage. To kika 1.5% e gimichamo out of 30,000, mano en pesa di. Mano giminyalo dhi ne e ng'ani. 2, ok wanyal kawo ni gimoro amora matimore to wane mwatelo mbele. Nikech ing'eni nitie richo kitelo mbele. Ang'isi George Bati. Ineno gimoro ne opinzani kada opposition, royal opposition, mineno wantie ukani. En mane Ulaya. Okay. Ne wazungu. Onge Afrika. Afrika ka kipingo sirikal to paro mibiro go maberno samoro ti kuomi tikawi kaka jawasigu. Kibedo jawasigu en ng'at manade ma inyalo mi jawasigu pesa. Ok nyal konyi. Okay. Yes. Odede. Ineno Bati gima ok dwa wacho ma wadwa kinda samoro ok dwa wacho en ni watimang'o gi pend chikegi maricho. Finance Bill 2023-2024 okrachte nitie parts ge mabeyo to watimang'o koro kaka jo Kenya gi part maricho mwawinjo ni diyowa. Kasani piny oridore ne jopiny ma ineno okinda temo mondo wagol mbakani wadhu wakete iluo koro chal gima finance bill en mana tap joluo to ijaluo wabe wajoluo to finance bill ne ok en tap joluo. Finance bill en tabu mar jo Kenya te ma kani neno kata ng'ie mako kuom wabunge ma oae pinje boko bende no kwer ni gini ok nyalre nyaka mamoko matin ma jo Kenya kwanza moko nitie mane chunga to wacho ni I vote yes to dogo bedo pio kodwon karano nene nikech oluo ni jo piny kango nene to wach machielo to koni bende telo ma dhi tiyo okaso gi ni gini nyaka kal so gini mbaka ni kikwa kawo duogo bed matin ni en mar joluo ok joluo kende ma kamogo beche tek to onge gi pes mogo kata bandu bedo maonge pes mogo kata kuche ok joluo kende ma komed mafuta kowuok 8% nyaka 16%. Joluo kende ma nigi geche jite ringo gi geche kendo jite winjo matek to mak mana ni joluo seche moko nochwewa mopogore ok wahero ling sama gik moko timore marach mano kitwa koro ok wabiae kidono kawuono nikech koro jatendo kindo juka machon awinjo kowacho ni party leader ne mano oseringo we jatende machon anyalo kwaye no miyo we abed ni party leader jatende machon nikech koro mi Fish Market Authority to gi yawuotwa moko matin kaji kacha ok dang mi wawe kitwa jaluo en ng'ama nohero gimiluongo ni justice ka justice ok timre to koling koro mae momiyo joluo ni mbele kuom kwedo gik moko mane ok beyo e finance bill ni tok ni en shida mar joluo against serikal ma shida mar jo Kenya te ka owach ni mafuta kowuok 8% nyaka 16% bro affect wuoth mar ji fare bro medore fare ok bi medore kaluo kende obro medore kor piny ngima e Kenya ngima ka mafuta ni moko kuom gitiyo godo mar loso stima mwalielgo sitima ibi medi ok bi med ne jaluo kende mak mana ni kabinde moko samoro ok osebedo gi kido mar gorruok ne ratiro koro ibiro yudo ka giling to gihinyore to kane ka en makosa ka jaluo owuok oko wacho ni gima kama ok ber wadwaro ni ma olosi obed maber. Ing'ene Bati nyeno osiepna kabisa to owuondowa. Adang'isi gimoro George. Nyis nyikwa Ramogi. Adang'iso nyikwa Ramogi moro. Kane wachako Kenya, kana Kenya chakro bende lwet jo Kenya. Mano early 1960s. Mane the first government ma joluo kungo bende. Ni nyalo ng'iyo kata the kind of leaders mane lu produce a parliament. Ni nyalo ng'iyo kidhi e center ni miya sani. Gidire machon. Ni nyalo joma no own kata center mani hae. Wa natives ne jogo en kanyo. Sani kidhi dala as we speak kidhi dala nandala for the past 2 weeks. Kidhi dala sani. Gimane jaluo nyalo uso mogik kabisa nyikwa Ramogi. Kuma gindi kata sani giwinja en lo. Noko nyalo uso lo. To kidhi dala sani ibiro ka jaluo uso lo. Kidhi e center umia eno. Angoma omi wacho ni jaluo ere kaka ma dhi rumo. Solution ga moro ere kaka ma dhi rumo gi sirikal masani ni. Koro mendo ne mia thuolo. Ni king'iyo chakruok luo imbo kadimo nyaka wuotho gi nyatike
onge gima jaluo uso Nairobi ma koko uso to ji ok nya survive Nairobi. Onge. Tabu ni chako koth ni chako from 1992 ma multi parties mobiro. Manwa wacho leadership mar wacho ni bwana nyaka wa seek the political kingdom first. Oka the rest shall follow. Ok nyal talore. Nyaka wati gi sirikal machiegni mok wachal jo wasigu na sirikal. Nikech adang'isi ni ya George Bati. King'iyo kaka ne wachako piny. Jaluo ne 17% atamala 17 dholuo e jatije sirikal. From 17% modedi ok wacho ni nyikora mogisani to 5%. Wawitadi 11%. Wane boma ka. Nyithilu mariek kabisa mani barupe. Wuodho makwana malo atika kalekegi. Back home, janyuol dwaro pi maler. Mani jadala. Odwaro luosi maler manyalo go ala. To dwaro ndara maler. To dwaro ko puro kata niang kaka nien niang mokonyowa. Tinyalo usi machule. Ok nyalre because leadership maluo NBC goyo national or discuss national politics to we issue mandala. Niani gimati mno sani sia. Odol denge wuoyo ni pesa lalka. To jomoko ineno gigi. Mano wach mantie Senate. Yes, it's fine. Kuro onego leadership makalu onego discuss issues. Okay. Ma wuoyo kuom kalu gik manya reshape lives okenda chikore topic. Chikore okobed kamoro achiel. But the truth is sirikandni kata jok manogo negi kura osechako chich. Kamoko kuom giparo ni dibed ni nowuondwa. Nikech nonyiswa ni kwadonja ni to ngima olokore. Wadhi winjo maber ka. Sirikandni ka wangima ka ose promise wadi dek. Machieng' moro achiel to William Ruto nitiere KICC. To luongo Chirchir ma minister mar energy. To luongo ng'ama chielo ji adek. To wacho ni yawuoyigi koro se crack the code. Watimo government to government mar mafuta. Kawuono mafuta chip. Koko idho male witado. Sirikandni joma nogone kura chich to kinda nika wacho ni gimotamo jaluo ni en ni ne wamanyo sirikal from 1992. Adieri mantie en ni ne wamanyo sirikal from 1992 kata before that. Mondo wayud kingdom kaito gik mamoko gi obi. Kidwa ng'e ni gin adieri kendo timore. Ng'iya ne jok mosemanyo sirikandno man wamanyo go moyudo. Donge ne wan go kuche kamanyo sirikandno e lwet Moi. Donge Matiba gini ne nitie Mount Kenya ka ne nitiere joge Moi ne onge ne gimanyo sirikal. To donge yudo magi yudo no emomiyo gik machalo ohala moko matindo tindo machalo kaka example machalo kaka Equity kana en building society. Bank kane gisebede sirikand Kibaki ma gichak gibede sirikand Uhuru. Donge en the largest bank in the region sani. Ang'o miyo jaluo to kamano sirikal to kinda kwer ni noko bedo ni pok wayudo en mana bahati marach. To nonengo wayudi mondo eka rech miwachogo onengo bed ni sani koro ne wan gi mashinde madongo maloso tembe madongo. Wada donjo kore siasa makaluo. Sani nitiere romo moro ma ichano bago ma be tarik 31 gi tarik 1. Ami giko dwe ni gi chagwe manyien. Mar iwacho ni idhi los od jaluo, piny luo. To gini siasa odonje. Be uneno ka siasa odonje gini oketo. Yes. Ang'o ma siasa kodonje wach mar telo mar jodong luo. Iparo ni ma ok dhi nyayo pogruok e kind oganda. Odhi kelo pogruok maduong' kabisa nikech an kuma bede kani George Bati. Okego ne maunya tega Raila Amolo Odinga aluore kabisa. Is an elder ose fought wars. Is one of the best kada ina children man fight for second liberation. But interior lethe moko matiyo kode golwenje ma okonye to konyo gi e yor manyo for political mileage. An kaka nene kako kindo juka kuma bede kani George Bati da kwayo oga jatendwa jaluo chalo ja Israel kadhi mana Israel as we speak pod giluoro Moses the Israelites pod respect the Moses maonge yo minya luongo kuom Moses mabet wachi Yesu ber ma ja Israel winji the same to luos Raila wamiye heshima tuntie jomoko ma kapako seo mar siasa apaka mar siasa moro tiyo marach kaka moko winjorege to kawo wuodwa mwageno kabisa majatendwa mako wadono yue to gimieno gi chilo akwayo ni kaber to jodongo go e Roma wajodongo Roma jo siasa ok donje any elected leader ok donj kanyo kech macha nen kom jodongo
To king'iyo tend luo ni onge ng'ama ni yiero nigo e kura. En ka ni tho kaka otonde nuchatho tipo moichwa buoke to mani kaka ikaw kanyo. Kata mana Keriaga nodonjo bang' Jaramogi kowuok. Otondi nodonjo kane Keriaga nobedo kier matin. To kodh ni ochagowa from mane Riaga odhi Libya. Akwayo ni kaber josiasa moyier gi kura nowe jodongo ogo yier leader margi magidwaro leadership manyalo tayo oganda luo maonge siasa yigi. Yes, Urede. Inyisa ni thuolo moro medo ng'adore lakini manya ko wach manyako wachi Manyien. Wach mar jodong luo en wach ma onengo bed ni nitie gik ma bende evolve gi time. Nikech wan gi generation matindo mang'enywa bende ok understand kata ni tich jodong luo gi ne nang'o ere gimomiyo gin very important e kor gwengego kata gimomiyo duolno idwaro e luo kanyo. Ni ma nyiso ni gap moro nitie kind oganda maduong' sani mar joma tindo to oganda machon cha. Oganda manie diere ka ne ok otimo matek mondo pass gigi ne oganda manyien ma wan go sani. Omiyo jok mantiere e ng'ewa matin jo higni 20 gi wiye malawo 30 kata 30 kadok chien kanyalo wacho. Ng'eny gi ok understand kata ni gigi ginang'o. Omiyo koro gima lich en ni jodongo gudore kamoro, josiasa odonje igi, siasa ni iye kanyo, to grup maduong' monego bed ni gimiyo yo to nitie gap e kindgi, ok giwinjre gi kia kata ni jogo tich gi en ang'o, ere gimomiyo en important mondo luo bed gi ker. Ang'o momiyo bedo important ma koro chuno nyaka siasa donje? Ang'o ma siasa ka en ang'o ma duol ni timo ma mano nikech e kinde moro chien kanyo josiasa mang'eny noparo ni ginyalo tiyo gi jodongo go mondo owip negi kweth maduong' mondo gonegi kura kuonde ma gidwa beti. To e kinde moro bende ne waneno ka ker machon kaka no owuok gi kikundi mar jodongo moko ma odhi komachielo ki siasa. Koro kata watemo wacho ni siasa kik donje, ker mar luo ka achiel gi jodonge nyaka ne bed ni gimiyo joluo direction kata mana ki siasa. Nikech gine ma onego gigowa kogno ka giwacho ni wajodongo waseneno mang'eny kendo waneno mbele moingo wuojende. Okinda ni kuyiere e gima kama to samoro en obagu kaka jopiny luo. To kata kuyiero batini to bro rieko duyo maler. Koro mage duonde momiyo josiasa ne sundo machiegni gi jodongo gi mondo jodongo gi oket lwedo kuomgi ni jopiny omigi tero. Okinda wacha chiel ka watieko nikech nisani sana rumo kabisa. Akwayo oganda luo mar Ramogi ajwa. Mokwongo wabedo johara mar Ramogi TV ne en TV maketwa machiegni mariwa kanyakla. To wabedo joma tiyo matek. Wapuro kaka wapuro cha kik wago kata weche mag ndara. To wati gi sirikal machiegni. Kopon jo sirikal biro yewa nyaka wa welcome gi. Watimo kono wabro thrive. Wach na mogik ne nyikwa Ramogi en ni en ni gik madhi nyime kata majakom kata duond bura mar Azimio koluongo bura Kamkunji kata bed mana ni en ng'anyo, en ni nikech ng'anyo no nie i katiba. Koro kik ng'ato demonize mondo nere kagima itimo gima is outside the constitution. To court bende pod nitie kagiyie dhiye to pod bro miyowa duoko. Erokamano nyako Ramogi, ne an ka kod yawuot luo ariyo Mesha Kodede kachiel kod Okindo Juka. Gitemo poronwa weche magiparo ni nyalo miyo oganda obed gi yo ma koro waneno godo piny yo machielo. Ka kamano puoch gi pak ni mikawo thuolo mari kendi kete Ramogi TV ka ineno weche kata twak maro maratila ma ipuonjori malong'o manyalo konyowa kaka oganda. Watem kamano, but gima ng'eyo kata manyalo nyisi ni riwruok e teko. Kamoro moro maintie odhiambo makare, riti masana. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar.